Jogo maloso kuong' e pacho ka koro dwaro mondo od bura mamalo owit oko paro mar chik mageto keto chudo ne mwandu mag boyo kuong' kendo machuno weg kembego ni okaw ting' mar neno ni ok owit aoyaye taka mowuok kuom kuong' ma oseusi ne jonyiewo. Riwruok mar weg kembego ABAK wacho ni paro mar chikno biro kelo podho mar sektano kendo dhi kelo midhiero ne ji mathoth ma yuto margi wuok kanyo. Paro mar chikno oriwo koda ka chudo mar silings 150 ma owinjore juogi kuom mwandu ma iboyogo kuong', 5% mar osuru madhi ne duol mar NEMA kod medruok maduong' mar nengo lesen mar timo ohalano. Kindly make sure you sign up so that I'm guessing it was very comprehensive. An increase this big would result not just in an unreasonable increase in the price of products, but ultimately force manufacturers out of business. The regulations are worded ambiguously and so broadly that they are likely to be enforced in a way that will roll back all the gains made in trying to make Kenya a country where it is easy to do business. The regulations could not only stifle growth, but also have unintended consequences, such as pushing consumers towards illicit, because as we have said, if we are to implement the cost, we'd have to increase prices. Research by Euromonitor International established that more than half of the alcohol consumed in Kenya is illicit, and this is mainly due to high taxation.